e kindegi to nyalo rito hera bende to ka osenyiewe nikech ok en hera minyiewo kawuono to ken mana kawuono kende nyako no fall ni nikech in gi pesa kini mionge pesa nyako ni bobet koso hera ni en mana gimoro medire ka for convenience. Cleophas apani adwa chake gi chien from an advocacy perspective. It's true ni joero pesa. Onge ng'ama ok dwar pesa, wero pesa wate. To poverty has no glory. Yes. Iwenjo. Onge ng'ama dwa bedo modhier. To ahero pesa wate. But my point en niya, pesa comes with a sacrifice. Iwenjo. Kiamua timo gimoro nikech pesa, there are some things that you have to sacrifice. Okawach ni nikech jok mochagua pesa te, nitiere gima bro timore mbele. Some do have a good life. But what do you have to sacrifice? Be in gi freedom e pesa ma in godo ni, iwinjo. Ero wacho ni wadhi ne ja pesa, it's better to cry in Dubai, iwinjo. But do you have freedom? Are you happy? What are the goals you're chasing in life? Iwinjo. Because ka in gi pesa, to aonge pesa, to it's not joint, to adi chalo nyathini, iwinjo. Relationship man in gi baba ugi, gi nyathi, okadhi bedo your lover. Iwinjo. Nikech in gi pesa, you're giving command. I'm here to submit fully without questioning. If you're willing to go that direction, then it's it. Pesa, mi wacho ni can it be sustained? Ka pesa onge. Ka pesa mani kelo mokwongo. Let me tell you, kata nsani kiketa pesa. To rucha onge. Adok mi ochwa mwech. Wakikwinja. Bishop neno chengo. But take the moral. Bishop, where are you? It's not sustainable ne joma ng'eny unless you empower ng'ama chielo. Yes. Unless a pesa nika in godo, how do you empower me? Kitho be pod family ni dhi chunge pesa. Ok ni ne gimoro amora ine, things can happen. Samoro king darugwe to adong gi nyithindo. What happens to us? Iwinjo. Samoro nyomo ng'ato ma is very literate. Pesa to nitiere. Do I have the financial literacy mar manage pesa nigi? Iwinjo. Koro kae kama pesa biro empowerment. Inyalo duoka e school. Monda bed kata gi basic knowledge mar pesa mwan godo ni. At least ang'e 1, 2, 3. Iwinjo. Apart from that, how can I multiply pesa ni? Kaka jaodi, iwinjo, or as your lover. Koro magi sacrifices na pesa biro godo. But in kibedo ni en pesa, anabedo koro, pesa na sayudo tabedo, it's very risky. It's very, very risky. Because another offer ko biro, maranga manigi pesa moingi, ka pesa ni manoketa, what makes you sure? Ni okadhiwe ya dhine mo mani. Iwinjo. Adhiwe ya dhine machielo. Koro ei pesa ni. Kikwa kita ni pesa. Pesa to pinto aseloko. Pesa to imodwaro. Because onge ng'ama dwaro dhi e school, ka nyalo manye kenda can get that money alone. Iwinjo. Ere tiende adhine ng'ama below. Iwinjo. If I can work hard for that my money alone, I'd rather amany pesa no kian, monda amanyi wuod ng'ato wa combine. But ka yudo an easier option, mama biro mokuongo. So how am I also growing myself from that money? Iwinjo. Koro kiko wea blank, nikech nyithindo watchwa. Ki nyangi iwinjo ni nyaminu biro ni kocha ni ayudo ng'ato manigi pesa. So this guy is 60 years old. Iwinjo. Nyathini kia because no asewa cheni pesa mwadhiye. Iwinjo. Koro jio wokteni dhine pesa. Yeah. Samaro bende ja 60 year old bende no chenro sana bende kwan genjo 60 years. Gin koro gide sa